An gi weche mathin, weche ariyo kende. Mokwongo, anyalo duoko erokamano ne gavana gik mosetimo e Kisumu County. To adamer kwaye ni mondo mi Kisumu County duong', ochakore nyaka nyaka Seme. To seche motimo gige gik moko ma itimo mag county, ber kochako ng'iyo from Nyakach nyaka Seme, ok within town kende. Mondo mi at least king'iyo the cleanest town, kata king'iyo gik moko ma gavana osetimo, to ochako timo, ichako ng'i from Nyakach, not within town kende. Secondly, anyalo kwayo sirikand Nyong'o ma sani, gavana wa masani, mondo mi at seche moyiero joge moda tiyo gono endo, kik o neglect jokano. Magi eki gin bende gin jowa monego bed ni iriwogi kanyakla mondo mi gikel pachgi kamoro achiel. Mogik, ada wacho ni ti jo leaders manoyier e Kisumu County te, wakwaya akwaya kaka wan jopiny, kete uru politics aside mondo mi watiuru gi sirikal mamalo mondo mi okelnwa development piny, mondo mi wager.